En dhi mbele koso en dok chien? Ikawo gowi mar dino gowi. E, wachak gi penjo ma openj gi japenjo mokwongo cha mokwongo. Erokamano ahinya. Aparo ni ja, ja, jowinjogo penjo maber. Aparo ni tabu mar pending bill SAS temo lero ni oa kure. Aparo ni mano aselero. To mar ariyo, kamoro nitiere kia mar governance. Nikech duto jogo moyier te ok gin joma olony e weche mag governance. Nikech kamoro gima iyiero e kura ni, ng'ato biro ni nawuoyo gi jopiny. To kamoro lony ma an go e yore mag telo, ji mang'eny onge go. So mano nyalo bedo achiel kuom gino manyayo tuono. To jawinjo moro bochako penjo to nyachni, odhi remo nyaka karang'o? Aparo ni atemo chiwo ni ranyisi ni ka waketo chenro makare, to within 2 years onego bed ni wachako neno ranyisi ni wawuok e gowino. To kamoro ji ok som manifesto. An akawo thuolo mondo asom. Kisomo manifesto mar sirkal masani mar Kenya Kwanza, ne giwacho ni deficit gidwa duoko chien over 5 year period. Tiende ni mos mos giduoke piny ma gikone obed kama koro piny ochung' e yo makare. Tiende ni higa kiloso budget ni ing'e ni idwaro choko osuru maromo trilion 2. Bajedi ok onego kal trilion 2 no mabor. Kiolo to iol mana matin. Tiende ni ka in gi budget mar 2.5 trillion to taxes en 2 trillion, iolo mana bilion 400. Higa manyien ol bilion 350 kamano kamano. Higa machielo cha imedo duoke piny. Gikone ni chieng' moro inyalo bedo gi budget ma balance. To kata kiolo, tiolo mana matin kendo miolono en gowi michulo bang' higni mang'eny. Ing'e ni nitiere gima iluongo ni tenure mar debt. Ing'e ni anyalo holi pesa to ikona ni achuli bang' jumbe 2. To ng'ato ba nyawo, inyalo hola pesa to anyisi ni abiro duokoni bang' higa achiel. Pek mar gigi te opogore. Opogore. To kamoro en the same amount ema olo. So aparo ni mano is one thing ma adwa naler ne jowinjo. Mar ariyo, ng'ato openjo ni borrowing nyaka obed ma responsible. Kik iboro pesa ni idhi dino go bur moro. Onego iboro mondo mi item ikel weche dongruok. Mak mana ni kama wantiere ni, to nwaketho chik chon. Budget nwaseketho, mano adieri makende. Nikech in gi budget mar 3.6 trillion, to taxes mwachoko is 2.2 trillion. Idhi boro a trillion. And deficit has been close to a trillion for the last 10 years. Omiyo chopo bil gowi mar trillion 10 ok en gima wendo kuomwa. You could see it coming. Higni 10 mar sirkand Uhuru Kenyatta ne higa ka higa wan gi deficit ma katin to bilion 800. To bilion 810 en trillion madi? Ohawo trillion 7 kucho. Kimedo mane nitiere 2.8 en mana trillion 10. Omiyo ok en gowi mobiro nwakia. Kidwa ng'e ni gowi gi wang'eyo kendo kata mjumbe ni mawuoyo no gin ema gipuodho budget. Penje ni budget mane ukalo cha ne en budget mar pesa adi? Ne osomno budget mar 3.6 trillion. Nopuodhe. E 3.6 trillion ushuru ne pesa adi? 2 trillion. 2 trillion. Modong' ne akany ka ok en gowi en hola. Koro koro jood bura mekwa ema onego wabed kwapenjo penjo moko. Correct, gin ema gikelo tuoni. Mano e adieri makende. Mano miyo sirkal ni en chalo skul ma tiende adek. Jong'ad bura ni kocha, joma tedo ma gin executive nitie, joma loso chike kendo puodho nitie. Ng'ato ka ng'ato nyaka chung' e kona ne e yo makare. Omiyo chien kanyo ok isetiyo e yo makare. Machielo apenjo jawinjo moro openjo ni to aban sirkal mane? Aban county koso aban national? Gowi ka gowi luwore gi kaka nikawe. Kidhi itiyo ne county, county ema ibande. Koda gavana oloki koda ok oloki mano gowi onego gichul nikech sirkal en in perpetuity. En nyange. Bedo ni Awiti notiyo to we gowi, ok ohulo ni Nyasuna ok chul, nyaka ochul. Bedo ni Rasanga nowe gowi, Orengo nyaka chul ka en gowi makare. Koro mano taparo ni is clear ni i demand from the government ni timo ne tich. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo.